Penji mana mapiyo piyo Papa Leo aneno ka ongi maduong' ma bende ji penjore kata ji wiye en bedo ni owuok e piny mar Amerika kendo e historia en mokwongo bedo papa mar kanisa kopere kowuok e piny mar Amerika. Un kaka jokopere uwinjo nade bedo ni piny mowuoke kach aparo ni mano bende ing'iyo kod gik ma samoro nya bedo ni otegno kata otelone. Ka mondo koro kanisa kata mar jokopere kanisa nigi siasa matindo to seche moko kata kiero ng'ama papa be ing'iyo piny ma wae ok inyalo kao cardinal mowuok e piny manigi tulo kata kao papa mowuok e piny ma pod nitie gi weche mang'eny. Koro anaparo ni gimotimre sani en gimiwacho ni gidho kisungu wanyalo wacho ni divine providence. Koro otimre nikech en dwaro mar Nyasaye mondo wayud papa mowuok e piny mar Amerika. To ang'e sani be piny mar Amerika nitie kumoro amora e mbui gimoro kotimre to ang'e ni Trump nitie. Ma kata wan be warito ni mondo waneno odwa wacho ang'o nikech koro achiel kuomgi oyier mondo koro bed papa wa. But gima ber ni ji osebedo ka ng'iyo ni cardinals mowuok Amerika gin jok ma wacho ni gin conservatives. Gin jok ma ne gidwa ni kanisa ma kopere odhi gi tradition. But nitie pogruok. Papa Leo mar 14 owuok e city miluongo ni Chicago e Amerika kanyo kuma onyuole. But en missionary. En ng'ama osebedo ka tero injili e pinje mamoko. To tiyo e piny mar Peru kuom higni mang'eny. Koro nitie en gi paro mopogre. Ok ne en jok monyalo wacho nikech opere nitie kaka opogi. Nitie jok moko ma ka tiyo gi to gitiye diocese kaka wacho ni diocese ma Kisumu kata diocese ma Homa Bay. Alafu nitie kende pete moko makoro gin koro jo missionary gin inyalo orgi kumoro amora. Koro yudo ka paro mar jok ma pete gi mok wach ni odigi e diocese paro gi opogore nikech giromo gi ji mang'eny. To kineno kata Papa Leo mar 14 kineno kata ngimane gik mosebedo kotimo en ng'ama osebedo machiegni gi jok ma onge godo, jok ma wacho ni gin on the margins of society. Nikech kidhi e pinje makaka Latin America tineno kata kuma Pope Francis nowuok e Argentina mago pod gin pinje mantie the same wacho ni region machalre. Koro ngima gi kineno ngima jo Latin America ti ipiny kendo kata gi Afrika kata Kenya wakae ok anyal wacho ni wapogre ahinya. Thagruok wachandruok mantie e pinje gi nyalo bedo maromre. Koro alafu gimopogre ahinya gi Papa Leo mar 14 ok apar no dhi bedo papa mawuoyo mang'eny kaka ne Pope Francis en ng'ama ling lakini en gi ng'ama paro matut. Aduna penji